Tim mar Vihiga Queens obiro gi paro mar kawo lig ma season ni tuke adhula lig maduong' mar Wakeini pachoka tok rodho tim mar Bungoma Queens gonde 3-0. Jaloch season mokalo Kenya Police Bullets FC komachielo bende noyudo loch tok teng'o Kayole Starlets gonde 2-1. Timno mitayo gi kocha David Vijago noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Lavin Achola kapok Puren Alukwe medo mar ariyo ne jobunde ma Police. Euphrasia Shiwatso noyudo Kayole, noyudo ne Kayole gol mar yweyo pi wang'a. Moko kuom tuke mane obagi odirani, Soka Assassin noloyo Gideon Starlets gonde 2-0, ka Trinity noyoko Kisumu All Starlets gonde 4-2. Kipsed nolo gonde 2-1, nolo gonde 2-1 gi Zetech Sparks.